Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo okinyi ma kawuono ni mondo achak abi e studio ka. Omiyo janeno kamoro amora ma intie adwa nafulreni mondo ing'e jal miwuoyo godo. An Pastor Omedo, nyinga Pastor Agustino Omedo, aja Kisumo, Kisumu County, ae gweng' miluongo ni Kogony but Okoro Ogunda School, ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Erokamano janeno, mana kaka awacho ni en okinyi ma jaber ma Ruoth olosona to olosoni thuolo mondo wachak warom ka to mano e wach Nyasaye. Omiyo kaka asefulorani no, oh, mana kaka awacho ni thuon wach ma kawuono Nyasaye oora godo, ujumbe ma Nyasaye oora go e studio ka, wacho ni parruok orumo. Mane ujumbe kata message ma kawuono Nyasaye oorago e studio ka. Omiyo akwayi janeno kamoro amora ma intie ikawe dakika moko 30 kende. Mita po nono injili madhi yalo kawuono olok ngimani kendo otimni dwaro mar dhood chunyi. Omiyo kapok adhi mbele weche duto adwa ni ikul wiyi mondo waket e lwet Nyasaye. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo otimne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu ma jawar. Janeno ka ok aketho sa, mana kaka awacho ni ujumbe kata thuon wach ma kawuono awuoye wacho ni parruok orumo. Ne an e lamo juma mokalo to Nyasaye noora gi this message mondo ang'is janeno ma kawuono kete e lolo okinyi ma kawuono ni samoro ija awi mondo ang'isi ni parruok orumo. Kendo ok ang'eyo ni en wach mane misekale okinyi ma kawuono ni. Omiyo an ka mondo ajiwi ka Nyasaye oora gi message ni parruok orumo. Nitiere ng'ato manena ka adier ma paro, ma pa, mane parore samoro ne ok onindo otieno, samoro kata chiemo notame, samoro kowuotho to owuoyo mana kende nikech nitiere gima jachien oketone, oparore kaka otim otamore. Omiyo amor gi Nyasaye makele studio ka. Samoro nyalo bedo ni ikete lodo adier adier. Samoro mama moro nena ka. Samoro in jaduong' moro inena ka. Samoro nyako moro inena ka sani. Kata kijana moro. Kata chi liel moro. Kata nyathi skul moro mabiro wacho adier ni pasta an ema paro nega. Ne ok anindo otieno. Ok anyal chiemo. Aonge mor. Aonge kwe dhood chunya. To Muma mora niya, Muma wacho niya, ni kik upar gimoro, to nyisuru gik nyisuru Nyasaye gik moko duto muchando, kulemo kendo ka chunyu go erokamano ni usenwang'e. Ma emomiyo Nyasaye oora gi message ni awachni ni parruok orumo. Ma emomiyo adwa nasom kodi Mathayo, adwa nasom kodi Mathayo 6, wabiro chake 25. Bang'e wanalam kodi Nyasaye. Jal mawacho adier ni pasa, an ok anindo otieno. Kata chiemo to chiemo ok donjna. Adier kaparo ngimana to paro nega. To mae jal mabiro lamogo Nyasaye. Nikech ujumbe ni mar ng'ato hang' ne yudre kata ji 2 kata 5 e Kenya mzima mabiro romo gi Nyasaye kawuono. Omiyo ndiko ma Nyasaye wacho niya, Mathayo 6:25 wawacho niya, mano emomiyo awachonu niya, kik upar gimoro. Mano emomiyo Muma wacho niya, kik upar kuom gima ducham kata gima dumadhi mondo ubed mangima, kata kuom lewni madurwaki mondo uumgo dugu. Donge ngima duong' moloyo chiemo? Muma wacho ni kik upar gimoro. Kuwacho ni wabiro chamo ang'o, kata ni wabiro madho ang'o, mondo ubed mangima. To openjo niya, donge ngimani duong' moloyo chiemo? Koso ringruok donge oloyo law? To odhi mbele kowacho niya, ok une winy ma wuyo e kor polo, ok gichwo kodhi, bende ok gika cham, kendo dere bende gionge godo. To wuonu ma e polo pod pidhogi apidha. Nyasaye pimowa ka gi winy. Ni ka winy ok ke, Gionge dere. Cham bende ok gipur. To ka Nyasaye manie polo pidho winy awinya, to koro in akia ni ng'ato be winja tie mumane. To donge uber ne moloyo winy nyading'eny? Ere ng'ato kuomu ma parruok dimi ndalone medre? Ere? Mama, jaduong', kijana, nyako, chi liel, nyathi skul. Ere ng'ato kuomu manena ka sani ma muma penjo niya, ma parruok ne dimi ndalone medre? To odhi mbele kowacho niya, ere gimomiyo uparoru? Ere gimomiyo uparo kuom lewni ma, le, kuom lewni? Parieuru ondanyo ma e thim kaka dongo. Ok giti gimoro, bende ok gitwang' lewni ma girwako. To awachonu niya, ni kata mana Solomon gi mwandune duto ne ok nyal rwakore maber kaka ondanyo. Ondanyo en kudho miluongo ni cactus gi kisungu. Apani ji ong'eye, jomoko ong'eye kaka Nyasaye orwake. Iti wacho ni abiro rwako ang'o? Abiro chamo ang'o? To dhi mbele kowacho niya, to ka lum aluma manie thim ma kawuono nitie to kiny ipudho kendo ibole mach, ema Nyasaye rwako maber kamano. To koro donge doket chunyu kuom rwakou koso? Yaye, un joma gi yie matin ni. Akia ni ng'ato be winjo mumano. Yaye, un joma nigi yie matin ni. Emomiyo kik upar kupenjoru niya, wabiro chamo ang'o? Kata ni wabiro rwako, wabiro madho ang'o? Kata ni wabiro rwako ang'o? Mago e gik ma joma kia Nyasaye chandore kadwaro. To un wuonu ma e polo ong'eyo ni onego uyud gigi duto. To dhi mbele kowacho niya, to mokwongo dwaruru mondo loch Nyasaye obedie ngimau, kendo utim gima Nyasaye dwaro, eka gigo duto nomednu. Kuom mano, kik upar kuom gik ma kiny notimre, nikech kiny nobed gi mane owuon. Odiechieng' kodiechieng' nigi chandruok morome. Wawuoye gi ng'ato mawacho ni pasta, an ema paro nega. Ne ok anindo otieno. Awuotho to awuoyo kenda ka janeko. Ne ok anindo otieno. Kata chiemo kaketo to ok anyal chamo. Wawuoye gi mama moro sani mokete lolwe. Kata jaduong' moro, kata nyako moro, kata chi liel moro, kata kijana moro, kata nyathi skul moro mabiro wacho ni pasta, an ema paro nega. Kendo kisomo mumano to an ema an gi paro. Ne ok anindo otieno. Winji. Samoro en tuo momaki mosesando ngimani mipiedho to ok ichangi. Ma nyalo kelo ni paro. To amor gi Nyasaye makelo kama duoko ang' ne yudre. Ma nyalo kelo ne ng'ato paro nikech oneno ka ok onyal chango. Osemuonyo yath, lokruok onge. Samoro osewuotho e osiptende matindo gi madongo, lokruok onge. Weche tek gi ngimane. Tamor gi Nyasaye makelo ka. Samoro iwinjo, samoro en tich ma ng'ato manyo to ok yudi. Samoro adier, samoro ni itiyo maber to tich orumo. Nyalo kelo ni paro. Mi wach adier ni jowado be nayud tich. Tamor gi Nyasaye makelo ka. Ma wach adier ni kik upar gimoro. To nyisuru Nyasaye gik moko duto muchando. To mokwongo dwaruru mondo loch Nyasaye obedie e ngimau. Eka gik moko mudwarogo nuyudi. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Mawacho ni pacha ne maparo nega. Ne ok anindo otieno. Tamor gi ndiko ma Nyasaye. Emomiyo wacho ni kik upar gimoro kupenjoru niya, wabiro chamo ang'o kata wabiro rwako ang'o. Awuoyo gi ng'ato sani. Samoro en dichwo misemanyo. Isemanyo ng'at ma kendi onge. Iyudo mana makethoni sa kende. Tinde itedo ka iya, itedo ka iya. Jachien odagi ni ok inyal tedo. Mae nyalo kelo ne ng'ato paro. Mowach adier ni be natedi. Ma weche dhi kod ngimane. Mowach ni an koro achopo giko. Tamor gi dwoko mar Nyasaye mabiro lamogo ng'ato e studio ka. Ma wach manyalo kelo ne ng'ato paro. Samoro ang'o ng'ato nena ka dier. Mosemanyo nyathi to tamore ok onyal yudo. Osemanyo dhaka yath, lokruok onge. Osedhi osiptende matindo gi madongo. Samoro adier kong'iyo ngimane oneno ni ok obi ting'o nyathi. Samoro osetimne nyaka operation. Daktari wacho ni growth. Weche gi dhi gi dhon ngimane. Ma nyalo kelo ne paro. Tamor gi Nyasaye makelo ka. Bandiko wacho niya ni emomiyo kik upar gimoro to dwaru mondo loch Nyasaye obedie ngimau. Eka gik moko duto mudwaro Nyasaye biro medonu. Awuoyo gi ng'ato sani mane ok onindo otieno, mane paro nego, mawacho adier ne pasta, kiwuoyo e paro to an ema paro nega. Samoro adier ng'ato nena ka osewuotho adier, kwe otamore ot, ok ginyal romo e dhok, to ot to mari, ng'ato chiemo e hotel, hera norumo, ji tinde luongore gi nyinge le, weche tek kod ngimane. Ma nyalo kelo ne ng'ato paro mowachna adier, kadak en kama to we, we, we mondo agol giga mondo awuog adhiyo awera gi ng'atni nikech hera norumo. Ji chon ne luongore gi nying wuon Omondi, tinde ji luongore ni ng'atni. Gigi nyalo kelo ne ng'ato paro. Amor gi Nyasaye makelo ka, amor gi Jakondo Mula, mor gi osiep Lazaro. Aluonge ni sule mar okinyi, entiere sudo ka. Obiro romo gi mama moro okinyi sani mane paro nego. Tamor gi Nyasaye mane okelago ujumbe mawacho nang'isi niya ni parruok koro rumo nikech Nyasaye biro timo. Akia ni bende awuoyo gi ng'ato mawacho adier ne pasa ane ma paro nega ne ok anindo otieno weche gi dhi gi dhood chunya to ndiko wacho niya ni to mokwongo dwaru mondo loch Nyasaye obedie eka gik moko duto te mudwaro nomednu. Nyasaye oikore ka to kendo mimiyo wacho niya kik upar gimoro, kik upar gimoro. Nyasaye osetimo, yie yie nosetimo. Samoro adier ng'ato nena ka en omako ich to ijno nyaka wuog gi dweche adek, weche dhi gi dhood chunye, gima golo bende okia, weche gi kede nyalo kelo ne paro mowach ni bende ating' nyathi adier, onge kwe e kind mon wetene. Amor gi Nyasaye makelo ka, mabiro timo ne mama Nyasaye, Nyasaye biro timo ni ka. Nyasachwa ok riambi, be ok olokre, dhano lokre to Nyasaye ok lokre. Awuoyo gi ng'ato ma wacho adier ni pasta, an ema paro nega. Ng'ato nena ka sani, dhako moro nena ka sani, miyo moro nena ka sani, onge kwe e dhood chunye. Amor gi Nyasaye makelo ka. Ng'ato nena ka sani, adier mosemanyo dhako, en okendo to mon dhi adhiya, onge mabet kata achiel. Samoro pango mondo mi okendi, weche gi kethore aketha. Adier kong'iyo osiepene nigi mon te kendo gin gi nyithigi, to en pok okendo, gima time okia. Gigi nyalo dhi kod paro. Mowach ni adier akia gima timore kit ngimana. Adier akia gima timore kit ngimana. To kawuono amor gi dwoko mar Nyasaye. Nyasaye ma okela sudo ka. Mondo ajiwi ni parruok orumo. Nikech odhi tieko paro te. Jal mane nigi paro. Nikech owacho niya, nyisuru Nyasaye gik moko duto te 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 muchando. Kik upar gimoro. Ah, Nyasaye ming'iso wach. Ma emomiyo wabiro wuoyo kode okinyi ma kawuono ni. Samoro ng'ato nena ka dier, kong'o tamore rumo e dalane, jaduong' moro nena ka sani, mama moro nena ka sani, kong'o tamore rumo e ode, kong'o tamore rumore e dalane, omako nyithinde, omono gedo, omono nyombo, omono tiyo, jachien mar kong'o omako dala. Ah, amor gi Nyasaye makelo chudo ka. mabiro timo kawuono. Wechegi nyalo kelo ni paro jaduong', ginyalo kelo ni paro mama, kiparo kaka nipuonjo nyithindi ma samoro ne uso nyaka lo mondo mi ipuonjgi, to koro ni kong'o otamore otamore rumo ni ok ginyal yudo tich. Amor gi Nyasaye makelo ka mabiro lamo kodi mama mong'isa ni mondo ang'isi niya parruok koro rumo nikech Nyasaye dhi timo. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Mawacho adier ne pasta. Kiwuoyo e paro tawinjo ka Nyasaye biro timo kawuono. An ema ne ok anindo otieno. Pasta ne ok anindo otieno. Samoro kiyalo tawe ni an ema iyala. Samoro pi wang'a go kala kala kiyalo nikech weche gi donjona. An ema ne an gi paro. To kawuono amor nabiro lamo kod Nyasaye mawinjo ka nigi dwoko mokelo ujumbe mar ni yani ni parruok orumo. Samoro ng'ato nena ka adier opango mondo otim ohala, kethore aketha e lwete. Samoro opango mondo mi otim, chunye chida chida. Samoro nokawo nyaka loan mondo oketie business ni, nogore mana piny, kata ng'at manyiewe onge. Samoro noketo omena, samoro noket rech, samoro noyawo mar duka, samoro noketo mpesa, samoro noketo hardware. En ema jokuoge nene. Gigi nyalo kelo ni paro miwach ni be natimo ohala adier. Tamor gi Nyasaye mokelo e sudo ka mawacho adier ni yani emomiyo kik upar gimoro. Ah, emomiyo pek uparu gimoro kupenjo ni wabiro chamo ang'o, kata ni wabiro rwako ang'o, kata ni wabiro yudo nang'o, kata ni be abiro chango, kata ni be abiro timo ohala. Iwinjo, nyisuru Nyasaye gik moko te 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 muchando kulemo kendo ka chunyu gone erokamano ni usenwang'e. Nikech abiro lamo kodi e studio ka. Jal mokete Lule TV sani mawacho de ne pasta, an ema paro nega tamor gi Nyasaye mawinjo kiyalo. Samoro ng'ato nena kadier, weche dhi kod ngimane, weche te gi ngimane. Opango mondo mi ogedi, opango mondo mi ogol dala, weche gi ruchore arucha. Samoro higni osedhi 15, otemo mondo mi ogol dala, weche gi otamore. Samoro opango mondo mi ogedi, weche gi otamore. Samoro adier opango maber, chunye chida chida, weche gi nyalo kelo ne paro. Mowach nang'o matimore kit ngimana? Tamor gi Nyasaye makelo ka mondo anyisi ni parruok orumo, nikech Nyasaye biro timo kawuono. Jal mabiro mako yie kende, nikech Nyasaye dwaro mana yie kende. Yie kelo gik maonge mabedie. Adier ng'ato nena ka sani mano ochako gedo maber to ot nochung' gi e kore, pesa norumo, okia gima timore kit ngimane. Wechegi nyalo kelo ne paro mowach ni odani bende rumo adier. Tamor gi Nyasaye mawacho niya, kik upar gimoro to nyisuru Nyasaye gik moko duto te muchando. Ah, amor gi dwoko mar Nyasaye mabiro dwoko ng'ato ka kawuono. Mama moro nena ka san adier, mama moro nena ka san adier, ma paro nega adier kowacho ni pasta, kiwuoyo e paro to an ma paro nega. Asepango, chuora osepango mondo mi onyuoma dhok, otamore. Nyiminena maluwa nosenyuomo dhok te. An weche gi ruchore arucha, weche gi gidhog chunya. Samoro mon wetena ka go mbaka, aweni yani ma giwuoyo e wiya nikech gigo mbaka kaka nonyuom gi dhok. Samoro nonyuom gi dhok 5, an pok oter kata die dalawa. Weche gi nyalo kelona paro. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Tamor gi Nyasaye mabiro timo. Samoro kijana moro nena kata jaduong' moro nena ka dier mopango mondo mi onyuom chiege dhok, weche gi ruchore malal. Ok one breakthrough kama pesa biro ae be ok one. Geno rumo nobiro nyuomo chiege. Samoro adier nyithindi samoro ok en kata kijana, samoro jaduong' moro nena ka gichopo higni 20 dak to pok otero kata diel kata korgi nyako pok onyono. Weche gi dhi gi dhood chunye. Omparore. Owacho ni bende anyuom chiega ni adier. Amor gi Nyasaye makelo ka. Mawacho adier ni yani kik upar gimoro to nyisuru Nyasaye gik moko duto muchando. Awinjo ka Nyasaye biro timo. Dwaruru mondo loch Nyasaye obedie. Dwadwaro loch Nyasaye kosebedie to gik moko duto te mudwaro ibiro mednu. Kik ichandi gi weche mathoth. Dwar loch Nyasaye obedie titim gik ma Nyasaye dwaro mondo ine teko Nyasaye. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Nikech awinjo ka Nyasaye no nitie. Obiro timo ne jal mane okete lolo e ka. Mawacho ne pasta, paro nega, ne ok anindo otieno, aonge kwe, awuotho tawuoyo kenda ka janeko. Kata sama iyalo sani, awinjo ka gine dhege ngimana. Aweni ane miwuoyo e wiya. Wechegi gidhoyo chunya. Tamor gi dwoko mar Nyasaye. Samoro ng'ato nena ka dier, tho maneke dala, unuiko higa ka higa. Higa ka higa uiko, mano ong'ere garanti ni higa ok luor kapok uiko. Wechegi nyalo kelo ne ng'ato paro. Mama moro nena kasani. Adier noiko nyithinde. Odong' nono, odong' nyamasi. Tamor gi Nyasaye makelo ka, mabiro chungo tho kawuono maneke dala. Dwarore loch Nyasaye obedie ngimani. Eka gik moko te midwaro ibiro medoni. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Amor gi Nyasaye makelo ka. Obiro time sudo ka sani. Adier nyathi sikul moro nena ka. Samoro nyaka in kata e college. Ok ine kibiro tieko skul. Kata isomo to ok ine rieko chon ne riek to tinde rieko norumo molal. Ok ine kama skul biro ae. Samoro in e college. Ok ine kidhi tieko. Weche dhi dhi od chunyi. Gigi nyalo kelo ni paro. Mine ok anitiek skul. Amor gi dwoko mar Nyasaye mawacho ni nyisuru Nyasaye gik moko duto te muchando kulemo kendo ka chunyu gone erokamano ni usenwang'e eka ubiro nwang'e. Ah, akia ni ng'ato be winja kama nitie. Nyasaye biro timo. Osiep Lazaro ok riambi. Jakondo mula nie sudo ka. Entiere obiro timo kawuono. 31 matindo wacho niya, 31 matindo wacho niya, emomiyo kik uparu kupenjo niya, wabiro chamo ang'o? Kata niya, wabiro madho ang'o? Kata niya, wabiro rwako ang'o? Kik uparu kupenjoru penjogo. Nyasaye odagi penjogo nikech odwa timo ne ng'ato ka. Ng'ato wacho niya, wabiro chamo ang'o? Wabiro madho ang'o? Wabiro rwako ang'o? Ng'ato osepenjore mana e suda ka ni pasta, kata iyale kamano be nachangi? Pasta, kata iyale kamano be nayud tich? Pasta, kata iyale kamano be nasom? Pasta, kata iyale kama be ne kenda? Pasta, kata iyale kama be natedi? Pasta, kata iyale kama be nadog e oda mana weyo cha? Pasta, kata iyale kama be nating' nyathi? Pasta, kata iyale kama be business nani ne chung' kendo? Pasta, kata iyale kama be ne kwe bedie e oda? Pasta, kata iyale kama be ne nyuoma dhok? Ji penjore. Ma emomiyo 31 penjo niya, Muma wacho niya, kik upar gimoro kupenjoru niya, wabiro madho ang'o? Ng'ato nena ka sani, owacho ni pasta, kata iyale, be nachangi, be nating' nyathi, be ne kenda, be nakendi, be nadog e oda, Nyasaye be kwe ne bedie. A a. 32 wacho niya, to mokwongo dwaruru mondo loch Nyasaye obedie e ngimau, eka gik moko duto mudwaro nuyudi. Owacho niya, mokwongo dwaruru mondo loch Nyasaye obedie kendo utim gik ma Nyasaye dwaro, eka gik moko duto mudwaro nomednu. Akia ni ng'ato be winja. Dwar adwara loch Nyasaye mokwongo, eka gik moko duto te midwaro ibiro medonu. Dwar loch Nyasaye obedie e ngimani kawuono. Sani dwar loch Nyasaye obedie mama, itim gima Nyasaye dwaro. Ane ka Nyasaye ni jamiriambo. Dwar loch Nyasaye obedie e ngimani, eka mondo iyud chang. Dwar adwar loch Nyasaye obedie e ngimani, eka iyud tich e yor ono. Dwar loch Nyasaye obedie e ngimani, eka iting' nyathi e yor ono. Dwar loch Nyasaye obedie e ngimani, eka mondo mi ibiyud kwe mar ot motamore ni. Dwar mondo loch Nyasaye obedie e ngimani, eka mondo kendi higani. Dwar loch Nyasaye obedie e ngimani, eka mondo mi ikendi higani. Dwar mondo loch Nyasaye obedie e ngimani, eka ot mineno notamore rumoni biro rumo e nying Yesu. Dwar mondo loch Nyasaye obedie e ngimani, eka mondo mi itiek skul somo ma jachien odagi ni ok itiekni. Dwar mondo loch Nyasaye obedie e ngimani. Akia ni bende awuoyo gi ng'ato. Dwar loch Nyasaye obedie e ngimani. Wachandore gi weche mathoth. Dwar loch Nyasaye obedie e ngimani. Mama moro chieng' moro biro ira. Otimo na neno ne pasta. Nawinjo kiyalo e Lolwe TV. Nakawo nambani. An ema sama ne iyalo paro to paro ne nega pasta. Ne an gi paro nikech tuo ne an gi tuo mar breast cancer. Ne an kasta gi mar thuno. Pasta nasewuotho osiptende. Lokruok onge. Nasemuonyo yath nosetem. Lokruok onge. Sama ne anyise ni mama manya. Awuoro Nyasaye. Awuoro Nyasaye manyalo timo ono. Sama mamani nomanya, nalamo kode Nyasaye. To sama aselamo kode Nyasaye, to koro anyise niya, mama, koro iwinjo, dwar mondo loch Nyasaye obedie e ngimani, eka itim gik ma Nyasaye dwaro. Sama mamani nodwaro loch Nyasaye mobedie e ngimane, nochango ma tuo mar breast cancer norumo motwo. Onge gima tek matamo Nyasaye. Mari ni kelane kawuono. Akia ni en mane. Kijana moro bende obiro ira, nyako moro bende obiro ira. Nonena kayalo e Lolwe TV kayalo kam. Ong'isa ni pacha Satan osesano ngimana. An gi tich to ne dichuo makenda otamore. An gi nyithindo ariyo ma ng'ato ka ng'ato gi wuon gi pasta. Paro ne nega. Naneno ka ok anyal tedo. Higa be osenyono 32. Nang'ise ni manya. Sama nomanya, nalamo kode Nyasach polo. To sama aselamo kode, tang'ise ni winjo mama, koro dwar mondo loch Nyasaye obedie e ngimani. Ae titim gik ma Nyasaye dwaro. Sama nyakoni nomanyo loch Nyasaye mobedie e ngimane, motimo gik ma Nyasaye dwaro, nyakoni nokendi gi nyithindo ariyo. Kare onge gima tek matamo Nyasaye. Kelane mari ni sani. Kijana moro bende owinja kayalo Lolwe TV ka kaka yalo niendi to ong'isa ni pasta an ema sama ne yalo to weche ne dhi dhot chunya tija norumo an gi dhako gi nyithindo adek genona norumo paro ne nega kaka chiemo onge kaka chulo ot onge sama nolamo kode Nyasaye sama nomanya malamo kode to nang'ise ni winjo koro kijana dwar mondo loch Nyasaye obedie e ngimani eka gik moko te midwaro tim gik ma Nyasaye dwaro eka lochne niyud maduong' nobedie sama kijana ne notimo kamano duoko noyudore moluonge tich kama noweyo cha kendo nomede promotion Asomo jo-Filipi ang'wen talamo kodi Nyasaye kar auchiel. Jo-Filipi ang'wen kar auchiel wacho niya, emomiyo kik upar gimoro, to nyisuru Nyasaye gik moko duto te muchando, kulemo kendo ka chunyu goyo erokamano ni usenwang'e. Adwa nalam kodi. Amor gi jo-Filipo masomo mogikno mawacho niya, emomiyo koro kik upar gimoro. Iwinjo mama kama inenani, kik ipar gimoro. Iwinjo jaduong', kik ipar gimoro. Iwinjo nyako, chi liel, nyathi sikul, iwinjo kijana, kik ipar gimoro, nikech Muma wacho niya, kik upar gimoro, to nyisuru Nyasaye gik moko te te te. Adwa ni kelane mbele Nyasaye sani, nikech andiko wacho niya, Nyasachwa bade ok chiek, be itiyo kodino. Wadwa ni walame. Akia ni in e piny mane, weyane gima itimo. Kinyalo mako time timake, kinyalo gocho gi piny tigo, nikech teko Nyasaye dhi biro kama entie. Jal moro ne nena ka nie piny Mombasa, ma jachien nosesando mag tuoche higni mathoth. Sama nokawo yie, ogo chonge piny e bwo otanda, to keto Lolwe TV, omako TV, sama ne omako to instant miracle notimore moyudo chang. Makane tigo chungi. Walamo. Agoni erokamano Nyasach loch. Akawo mama ni akete lweti. Kawo jaduong' ni akete lweti. Akawo nyako ni chi liel ni. Akawo kijana ni nyathi sikul ni, nyathi college ni, akete lweti Jehova. Ma paro nego Nyasach loch. Ma onge kwe dhood chunye. Mane ok onindo otieno. Dhiye kama entie. Timne gik madongo modwaro Nyasach loch. Nikech awinjo ka Mumbi wacho ni gik moko duto te mwachando to waketie mbeleni. Wan gi yie ni isetimone e nying Yesu ma Jawar. Bed gi yie ni Nyasaye osetimo. Mana kaka awacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo. Aja Kisumo, Kisumu County, ae gweng' miluongo ni Kogony but Okuragonda School. Ajal mowar kendo mopong' kod teko mar Roho Maler. Ji osekawo nambana moyudo konyruok. Kapok awe nambana, kanisana maleme iluonge ni House of Hope and Redemption International Church. House of Hope and Redemption International Church. Wayudore Lakisama Babadogo, Nairobi ka wayudore Babadogo Primary, kanye ma wane gi hall maduong'. Ka in e chuny town ka, ikawo mtoka namba 25 to lori terminus mwisho 25 Babadogo, then igo namba maweyoni. Namba na mar simo en 0726843941. Anuoyo 0726843941. Namba na machielo minya yudago 0750383499, 0750383499. Ka ok kamano to watudre e sach Nyasaye. Shalom.